Moja wan Kenya Raila Odinga owuok ayanga kakwero piny owacho mondo mi owere kod weche osuru mamulo mwandu mag jotend piny mosedhi e rutaya. Odinga kod kweth mar Azimio pod onyonore ni gikwedo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni ne ochopo e telo e yo ma ok ler. Azimio ne obago romo gi jopiny e kar dak ma Kibra kaka Walter Nyambaga koro miyo ler. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga e ochopo e romo mar Azimio la Umoja Kibra bang' wuok e piny Nigeria, Senegal kod Tanzania. Romo mane okelo kanyakla jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka, jatend NARC Kenya Martha Karua, George Wajakoya, Eugene Wamalwa kod jodito mamoko. Odinga okone tend Kenya Kwanza mondo owere kod weche osuru mamulo mwandu mag familia mag jotend piny Kenya mosedhi yueyo. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili-exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake. Succession. Lena vizuri. Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Wachana na Mama Ngina. Wachana na Uhuru Kenyatta. Alipoaga dunia mzee Kenyatta akachukua Moi akudhulumu jamii ya Kenyatta. Alisema nini? Fuata nyayo. Akaheshimu jamii ya Kenyatta. Ndio hata sasa mama mzee mwenye heshima kama Mama Ngina Kenyatta unataka kumtoa ushuru. Raila okoni piny owacho mar Kenya Kwanza ochoro jo Kenya dhier to pod solo osuru nyaka yuto matin mar jopiny. Ruto found our people with a little in their pockets. Now even that little is being taken away. Where Hata could put at least 2 meals on the table instead of 3. Now you can put only 1. Kwa nini Mkenya akufe njaa pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji. Kweth mar Azimio okoni piny owacho mar Kenya Kwanza winjore okaw ting' chudo mar pesa mag somo makoro ng'ang'o kor jonyuol. Leo nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo, na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo. Odinga okoni ogiyango piny owacho mar Kenya Kwanza kendo osundo jatend piny William Ruto mondo kik donjre chuogo commissioners mag IBC ma ok okaw pach oganda. Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into state house by hijacking and subverting the will of the people. Azimio koni jodito ma Kenya Kwanza okose kedo kod mibadhi rang'iny mowinjore mak mana yudo fungruok korka korgi owuon. We have a situation where when a poor man steals, he goes to jail, while a rich man or a woman who steals or had stolen becomes a minister or a CEO. Hii mambo ya kuendesha serikali kama hurubaru. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga okoni gibiro dhiyo nyime kod chenro mar bago rombe mag siasa kaka yor manyo demokrasia. Raila koni romo machielo biro dhi timore chieng' tich abich e kaunti ma Machakos. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi.